jokanyanam duto te e Kenya mangima gi oko mar piny Kenya kam. Maka joma oyawre, nyinga en Lilian Otieno, penjna jomadongo mon go e studio kanyo ni to Governor James Orengo nyowacho ni ODM nyaka chung flag bearer ka gidhi negotiation nyaka gibed gi flag bearer margi e kom mar president. Bende ma en gima nyalore, okay? Oyawre Maka Juma, amor ahinya kaka okolo weche. To gima dang' aher mar wacho en ni chapni manie ODM ni, it was expected nikech kata mana James Orengo ndalo mane jakom pod ngima no theka chal ka gima en koth theko. Siachwa ka wabro ng'ise ni bye, okay? Oyawre nyinge na Abongo Jakoyugi, dak awinj ka wuoye wach mar Babu Owino mane obedo gi romo Kawangware nyoro. Okay, wat ni chako winjo radio kata chako neno TV molewo Abongo Jakoyugi kadi dala mar Oyugi skanyo. En wach ma wase mego. Wuod Kobuya weche mowacho go gin weche mangima kabisa. Jomoko no chako chendo ndalo mane jakom pod ngima kendo chal ka gima ni gima TJ Kajwang' nyowacho e chuny wach ka ng'umiya duond TJ Kajwang' nyalo mora sidang'. Awinji maber nyaka ne bedroom mar baba ka Kibra ka namba 8 erokamano nyam. Kaka wanene gima chandowa en ni jo ODM mar Team Sifuna ok mi option mopogore gi gima wan go sani. Jako Sodo Jesindo Kinyasaga ni ok gimi jopiny option mane maber, okay? Machielo ka endi Maka Juma, gima ji wache ODM ka en ni ji ok dwa wache dieri makende ni chal ka gima ji nitie kod chandruok makende, okay? Good morning VJ, wadhi uru mos e gir broadbase ni. Ere kaka Siala Resort meeting en mar joluo. We uru wuondo jo siasa ma oluoro buru. Let's be sober. Nyinga en Mesha Kambuso. Wacho kamano Mesha Kambuso wacho kamano e ote marika ndiro kama na inya. Maka Juma oyawre. Awinjo gima Fredo wacho ni kapok idhi Kalibamba ni mondo por ni e mogo nyaka benin gi moki moro ma isetielo ma kuon ok onego bene dhiek ka in e chuny tet kuon. Koro nyaka imany kuonde mamoko. To dha Bruto en dhao marach ahinya. Casualties biro bedo mang'eny. Achiel kuomgi ikona kanyo ne Governor Mamari James Bob Agri Orengo ni ok odwa riwo lwete gi jowetegi mamoko, okay? Maka Juma oyawre. Twak ngima ndi nitiere penjo ka mar jowa matindo e ODM ka ma osebedo ka wacho ni gin gionge kod duol. Wach ni unene nade kaka tim kaka wanene erokamano ahinya. Nyinge en Joshua Odhiambo Rume kandidata mar Kindu Be Karachuonyo kanyo erokamano ahinya. Kang'iyo mamoko e yore mag SMS ka wacho ni is it tenable for ODM to bedo gi flag bearer margi as suggested by James Orengo or wanyalo dhi chungo Orengo mondo bed nyangile mar ODM koso nang'o, okay? Maka Juma oyawre. Gima miyo jopiny ok oyie kod ODM ahinya ni kata mana governors moyiere piny luo gi duond bura mar ODM oserem tiyo ne jopiny. Sani kwaya magiolo en ni wan e sirikal, wan jo broad based. Makamu nyo wacho wach mangima ni supporting broad based biro bedo matek mbele ka weche mag sitima ok oke mach e gwenge gi Wandai ka pesa onge fuku mag ji kokalo kuom jatend migawo mochung' weche mag pesa ka SHA ok ti. Mago te gin weche manyaka wacha ma ji ok onego beni bedo kod luoro moramora ni ka ber to nyaka ji puo, okay? Victor oyawre. Nyinge en Lazarus Ojuki wacho kanyo ni jakom nong'e gimomiyo nodonjo e winjruok gi William Ruto. Ka gini rachne Governor Mari James Orengo to miwa option ma bende berie moloyo. Ndara to kwa dhiye kodwa dhi ndara odhi kende en owuon, okay? Ji owuoyo ado chako di governor. Iwinjo kaka jop Kenya owuoyo. Nitie moko mang'e ni kwanyo inyalo duoko gi nade? Aparo ni thoth gi yie mana kodwa gi mbaka ma wagoyo. Yes. Jalma wawacho ni bura manyocha notimore Siala ni en mar joluo. En noneno jolang'o kanyo. Masai nyocha ni kanyo. Ogik nyocha ni kanyo. Joturkana be nyocha ni Siala. Koro anto joma na winjo kacha na winjo kiwacho dholuo emomiyo ang'e ni ne en mar joluo. Koso nitie jomoko mane nitie jomopogore gi joluo kacha. Koro ka jolang'o romo gima mi luongo bura ni mar jolang'o en tiene jolang'o ne kanyo to giwachi e dholang'o. Koro mana tieko gi kanyo. Kae to samoro neno jolang'o jotuka. Koro embe mano kako nene. Koro kano nene mwache mokari adek beber. Embede kako nene. Aparo ni thoth jowinjo wa yiere mana kodwa e paro. Wach ma otemo ma be jowinjo wa moro wacho kanyo ni
biro gikie kama gima bende ipedho e mesa mari misetimo bende biro konyogi e broad based. En gima injili ma waseyalo ka e kinde duto ni kopogore gi wacho ni wan e broad based, bende en ang'o misetimo ahinya jogo ma governors mawa, jogo mantiere gi lemo mopogore opogore. Nitie be joma koro ringe ma bende en mbaka mang'ini wadhi tene bathe kocha be matin mabiro ringe tiyo buru ka gi weche mag otiko ka ok adwa sendo gimbe gin ka nikech ma en siasa mana kaka Jay wache ni onge ja siasa mohero jopiny. Wawacho ka pile onge ja siasa mohero japiny makato bed mana jadolo man gi namba to chieng' molande ni en ja siasa to wiye wil gi bul wiye wil gi namba chieng' no oneno ji te kombolo